Ekinde mar rowere mag Gen Z pango dhi ng'anyo mar rapar mar jogo manonegi higa mokalo tarik 25 moko kuom rowere e boma ma Kisumu to kwedo wachno kendo gilero ni gin kaka rowere e boma ma Kisumu gikwedo wechego ka gijiwo rowere moko ma kaluo bende owere gi ng'anyo. Giyango ni sani girito mana dongruok e sirikand Manyuanda. Kochopo wach maandamano, we want to say no to maandamano ne jo Kisumu County. Possible Kisumu County man ok timre kendo wan kanyakla kamoro achiel kendo wabiro chungi polis kamoro achiel mondo watim chik madwarore. Waseno ni Kisumu kaendi wiwa poko wil gi bibi bende mano negi Nyalenda. Wiwa poko wil gochieng mano negi Kondele. Wiwa poko wil gotieno mano negi Scott mano negi stage. Nikech sani ok wadwa mondo ng'ato ang'ato chako tho Kisumu kendo ok wadwaro. Wadwaro mondo Kisumu ka wabedi watimo ohala, watimo gigo watimo pile pile mondo wadhi mbele gi kwe. Momiyo wan kaka jo Kisumu wawacho chakre kawuono ni maandamano makiny wan kinyo kwadhiye. Wasetimo bura gi joma dongo, wasetimo bura gi mine, wasetimo bura gi vijana, wasetimo bura gi jo ohala duto tema Kisumu ka. To wawinjore ni there is no need for demonstration tomorrow. To wawacho ni kaka oganda ma jo Kisumu, kaka oganda ma Luo Nyanza, wang'eyo ni nitie jowa mathoth kabisa ma wasewito e kinde ma wadhi e maandamano. This is our clarion call. Ng'anyo makinyo kwang'eyo its agenda. Because one, wang'eyo ni the IPOA nitiere gi the cases ma nitiere go before it. Case mar Karaoke gi case mar Albert. Wang'eyo ni cases go te nitiere before the IPOA. Cases manosetimore Kisumu wa kaendi mag extrajudicial killings, the police brutality. IPOA waseromo godo severally. Kendo se assure wa ni cases go gidhi maber. E kaunti ma Homa Bay ne jogo makendo ratich rowere kaunti no